Kioko, Ramogi TV, Mombasa. Obila makisi timo nonro ewi tho mar laktar moro kod miyo ma wachore ni en jaherane mane oyude ringregi jumani e ot magidakie. Laktar no manyinge oyangi ni Vincent Bosire ne nigi jaherane no ma wachore ni ne oya e piny Amerika ndalo machuok mokalo. Vincent Bosire ne olal e wang' anyuola kod jirandege bang' oro ote machuok ne janyuolne juma mokalo. Fredrick Omondi nigi ler mathoth. Chieng' tich abich godhiambo, laktar mathieth e osiptal ma Kisii Teaching and Referral Hospital Vincent Bosire ne oyud ringrene kaachiel gi mar miyo moro ma wachore ni jaherane e ot mane gidakie e boma ma Kisii. Wachore ni miyono ne olor pacho ka ndalo machuok mokalo ka oya e piny Amerika. Ringre ji ariyogo ne oyudi koriwo lwetegi kanyakla. Muya marach mane wuok e odno ne omiyo jirende ochako chich kendo chwalo lipot ne obila, gino mane miyo obila oturo dhot kendo donja e yodno. Kila mtu anashindwa. Tulistukia tu tukiambiwa daktari amepotea kutoka kazi, simu yake imepotea, hata kumtafuta hatumuoni. Maaskari wakati waliingia kwa nyumba waliwapata tu wanashikana tu hivi mikono. Sisi kama wakaaji wa hapa tulishtuka sana, tumekuwa traumatized. So tulikuwa tunaomba tu serikali ifanye uchunguzi ili juu ni kitu nini ilifanyika akina Vincent kukufa. Ot mane oyude ringrego bende ne oyude sindene kod sirenj ma osetigo kod mapok otigo ka okere dier ot. Owadgi Vincent maduong' obedo gi buok kaluwore gi mano timore e yod owadgi machogono. Hatuwezi tukasema waliwawa huko. Ni hao wenyewe sasa ndio hatujui ni nini kilitendeka mpaka wote wakakufa. Sasa postmortem ndio tasema ni nini kiliendelea kwa hiyo boma. Alipigia mamangu simu saa 1 hivi. Akamwambia mam, niko hospitali General. Nimewekwa ICU. Akatuambia chochote ilitokea mupigiwe simu. Tukasanga hapo. Nikaambia mamu, hapa kuna maneno. Idalagi Vincent mayudore e kaunti ma Nyamira, lit kod kuyo pod okwa kwa anyuola mage, ka giwacho ni Vincent ni ng'ama muol, mor, kendo ne riek e sikul. Giwacho ni Vincent ne oyombe Nyanza e piny maduong' mar klas 12 mar 2013 ka ne oyudo grade mar A e sikund sekondar ma yawuoyi ma Nyambaria. Obila mag okwach kich e boma ma Kisii osechopo e odno mar timo nonro mar fwenyo seche mane ji ariyogo thoe kod gima dine kel tho margi. Ringregi ne ochwale kar kano ringre ma Kisii Teaching and Referral ka irito bero margi. Fredrick Omondi, Ramogi TV.